Shofco ochako gundho yewni maromo 20 mosebedo ka ojwang' e kaunti ma Migori kuom higni mathoth. Yewnigo sani itiyo godo e jolo weche mag pur kaachiel kuom chiwo pi kaachiel kod chiwo pi maler ne oganda e gwenge mopogore opogore e kaunti ma Migori kaka George Juma leronwa. Yewni moko kuomgi ne okuny higa mar 1952 e kaunti ma Migori kendo yande ne osebedo kojwang' kuom higni buora. Sani koro ochako kelo geno ne oganda bang' riwruok mar Shofco koro gundhogi. Wapidho rech e dam ka to tabu mane wan go ni ne opong' kod chuodho kabisa moyugno. Koro bang' dwaro offices mag sirikal mang'eny mondo okonywa gi chodhe to ne ok wafaulu nikech giwacho ni pesa ng'eny. Kane wayudo Sofco nikech ne wakwayo gi chotho bang'e ne giyie ma gisechodhonwa yawono sani. Nokonyowa gi luoko to nobedo molil ka dhok koro osebire. Koro kony Sofco okonyowa nikech ochodhonwa pi. Yewni gi moting'o mano mar Mahena, Madisab kod Mawendo sani koro ochodhi kendo oyawe maduong' ka jopiny sani koro tiyo kode e yore ma opogore opogore ma oting'o pur kaachiel kod chiwo pi maler. Waneno ka pi nitie, wanyalo puro alode, wanyalo puro gigewa mwachamo, wanyalo yudo rech e yo makare. Mochiek kuondegi, alot ne ni kaendi alot koro orumo aruma e cho waseketo seed bed, wadwa keto nikech pi koro wan go ka mayot. Jodak ma Mahena ka otelne kod Martin Odong wacho ni bang' ka Shofco ne osegundhonegi yawoni, sani koro oganda puro kothe mopogore opogore katiyo kod pi mawuok e yawoni. Higni maloyo 70 go osebedo ka en yawo ma tich monya tiyo malong'o ok nenre. But gima ne nitie ni en ni koro thuonde manodake ndalo mang'eny ahinya. An anyalo wacho ni nochopo ndalo ma kata pi ok inyal tuome, dhok ok nyal modho. Giwa ni bende koro gintie kod chenro mathoth ma gidwa timo ka gitiyo kod pi mawuok e yawoni. Rech county government nokelo ka to kendo nitiere mipango kata chenro mar CBOs mane gweng' ka maseneno ka CBOs ang'wen owuok Mahena Dam number 1 Mahena I mean the administrators CBO and Kanyala CBO then South Sakwa CBO madwa pidho rech gidwa kete cages. That means ni mano economically pigni e bang' Shofco yawe odhi timonwa gima duong'. Tend Shofco wacho ni geno margi maduong' en yewnigi ma gigundho kata mago bende nyaka sani koro gikunyo ne oganda obed mago manyalo konyo yudo pi maler kaachiel kod pidho kothe mopogore opogore. Koro ne ginyisowa ni damni no ne gikunyo chon higa mar 52 koloni nokunye bas osegabedo kodinore gi koth machwe pile pile. Then ne wanyisogi ni okay wachuno ero mondo undik ane as a proposal. Koro they did a request to us then watero request gi no malo. Aeto nobedo approved ni mondo damni mondo olosi. Dwaro ni minewa nyaka kijende man kae oti gi pigni maber. Pi ka nitiere lo nitiere onge gima tamowa. Gipidho alot e bathe kae mapano bende gisechako aneno moko kacha. Apisa maduong' e migawono mar pith rech e kaunti ma Migori Jojo Chola mane wuoyo e kinde mane riwruok mar Shofco ne keto ayanga yawoni mar Mahena e lwet jodak ma Mahena tok kane gisegundhe ne owacho ni tend kaunti ma Migori dhi chiwo nyithind rech ne jodak ma Mahena ma bende koro ginyalo pidho e yawoni. Sani wadhi kelo rech e damni mondo mi wachak pith rech manyien ka koro. Rech aina mwadhi kelo ok en mikete e pond. Mikete pond iluongo ni monosex. Mwakelo kaendi iluongo ni mixed sex. Gin manyuolore. Kwariwore together, wa focus together, wadhi konyo jopinywa e yo maber moloyo in a more strategic manner. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jalup ogai mar obila Gilbert Masengeli osingo ne jopith mawuok e kaunti ma Meru ni arita e gweng'no ni kare kata obedo ni thoth apisas